Nyakach kacha uchung' chiegni ji adek. Wikuru mar bedo piny mondo mi ugo mbaka e wach mar kom mar gavana. Koso ng'ato ringo mana ringo. Eva politics ka ng'ato osewuok to jopiny ema dhi thego. Jomochung' Nyakach mosegone kura gi Jonyakach kanyo manyalo kwano pok aneno mobiro ir ji kanyo ni loso for the last 15 years masebedo kanyo. So the only person ma Jonyakach osegone kura mobedo ga agents polling station and only Aduma Owuor. Jomoko go pok obedo ballot box. Gin kore ka gidhi bedo mireng mimanya agents mireng ni campaign. So they are on a trial. Koro an politics is not something new to me. Both in Kisumu. Remember ni kiwe Nyakach at one time a chama mar baba ni I was the coordinator in the entire Nyanza province. You're not only Kisumu County. So I understand it. I've been understand the network market. Yeah, across Kisumu. So when the right time comes, I will seek the mandate of my party, ODM, and run for the seat mar governor. I'll not run for the seat of MP. Koro Kayudo the ticket, will run, will fight for it, and go to the people. Not with handouts, but with policies and principles. Kendo wach handouts mikelo en wach maduong' Kisumu kacha